kuotho lakini daktari mano to kiwacho maber ahinya mano to ber ahinya to giwacho wechegi gisiko gi share wechegi kata ka gimoro chando ng'ama miyo to dhi opimo miyo wadgi ok gijairo gi ling gik moko koro yot ahinya mondo ng'ama miyo oti gi manage stress maloyo ng'ama dichuo to ng'ama dichuo sama gimoro chando pache ahinya kaka choma chon joma tiyo tije mek kwan gi jo accountants nohero madho ndawa chon ahinya nikech tich go kwano samoro ok donji to chando wiye to seche ma pod oparo no to keto ndawa e lwete koro apane mano achiel kuom gik ma drive gi nikech nitie kaka society obedo kaito mar ariyo kaka ndawa be chal ka gimo hoyo ji jomoko temporarily though ma enaole kaito samoro dangni mar paro mabedo waseyudo kacha idwe mar abich bende manyochede wang'iyo weche mag dangni mag paro weche mag mental health kaito wayudo kacha ni kotere kod tije ma ng'ato tiyo bende nitiere kaka nyalo chwale mondo mi omadh ndawa kata ofuot ndawa kamano waneno ndawa akeni ma ben type machielo ma wanene picha ni koso kang'eyo ni machielo ni dwani wang'ego ma enang'o daktari ma koni nikech ma to ndawa mwane ma to ndawa mwang'eyo migine ma to moro miketo egine ikete akian ji mang'eny masani be ong'e gima niluongo ga no puga manikete njaga to koro jomoko luonge ni shisha koni awinjo ka producer now ache mapiyo koro mano koro gine chemicals ka ni yeye kanyo ginyalo kuom tobacco kata kuom yedhe mamoko te mikete to koro iywaye ka ng'ama inhale ichalo ng'ama fundore ero kama na yenya awinjo ka jowagi ong'e malongo kendo director na ubado wacho kacha ni manen kamile koro kang'eyo ni ong'e marom nade obopimonwa kata ong'e kose kata setiyo wacho ni luonge ni vape kose awinjo ko wache kamano daktari doni mondo wang'ane ndawa kaka ma en kidieny ni kaka ma bende osebedo mang'eny ahinya pacho ka ang'o manitiere iye ka nawinjo gimoro kiwinjo ka nitie kidienye mag ndawa gi mimulo seche moelo iye ang'o manitiere iye ka ma seche miywayo cha to donje dendi gima nie iye man kanyo to eneno oboke mokote otasne eneno oboke mar ndawa mipuro cha mosetuo modhi othiedhe yo moro samoro iketo e perfume moro be kanyo kiywa ndawa moko manego gitegi tiwinjo kogolo muya moro mabet mit ne jomoko winjo koro kimadho ndawa ni to owang' kaka gimoro amora nyalo bedo ni wang' koro chemicals manie iye kanyo go emiywayo kadhiye miluongo ni nicotine ahinya maduong' ahinya kanyo en nicotine to saa mineno iro kakineno iro neno no to mano nyiso ne en gima wang' mokorumo nikech kaka wang' obedo ga carbon kiketo mach wang' morumo te to ogolo carbon dioxide gi pi to kaponi neno gimoro ka iro to matiende ni pokorumo oko wang' morumo to hau marach ne ndawa ok nya wang' marumo te miywa mana carbon dioxide gi pi kod nicotine go koro sami ywane ti ywa ndawa nitie gimoro no yare apana joluo moko ng'eyo kichwe ketie kendo kama gi yien eno ka witado bedo molokre marotenge makaito gine to samoro be ginyalo ware gine kata sufria mitiyo ge gine mar mach marotenge kamano mane kaka iro no dhi nyake obo mari mabed ni loko obo gik moko ariyo ge maduong' ahinya ndawa kae modong' to ndie moko chemicals matindo lakini ichalo ng'ama kao tamak ineno lam waringeni gimiluongo ni taa koro ikete obo mari to ka gichopo kuro to gin foreign body ichalo ng'ama odak e iro ichal ng'ama odak e iro to koro gima litimo gik ni koro entiere e dendi ochako e umi ka kodhi nyaka e oboini to seche ma ine odhi moloke mobed rateng' kaka toka gulu cha ma iseywaye kuom thuolo marom nade daktari kuom thuolo ma iseywaye kaka picha ni nyiso kuom thuolo ma iseywaye to ok yot pima ahinya nikech mondo ne wachop kama koro wagolo boni to nyalo ni wagolo mana obo kende katisetho matiene ne ndalo mang'eny to lure gi be kaka iywaye kech kiywaye miywaye matek kodonjo iye tigole oko matek be tiyudo kantie mang'eny mowuok oko
to kapo ni ywe ga mos to donjo to dhi modonjo mo settle kabisa. Koro kit ji pogre to ndalo to be ok di wacha ahinya nikech gik ma iromo go matimo suit ma koro chalo mabedo ratengi be ng'eny. Koro yudo ka ng'ato madhe sate, ng'ato madhe kadichiel, ng'ato madhe kadichiel to dak kama iro be ng'enye to koro ketho gine to oboneno. To apani onge ng'ama osepime moyudo ne tieko daladi thuolo marom nade kamano. Aworo kaka imadhe bende nitiere kaka nyalo kelo chandruok kiywaye matek tigole matek to ng'enyne wuok oko to kata kamano chandruok to pod biro kelo ni kiywaye mos gi jomoko bedo wacho ni oywaye mos modonj maber e kaka omedo pangore kamano. Ma en obo maber ma obo maber makwar ne obo maber marateng ni obo marateng ni koro en obo mosekethre. Of course kaka watimo illustration to koro wakete mondo obed larger. Tibo yudo ka samoro obedo rateng gi koni matin, samoro obedo rateng gi kuonde gi nyayudo ka ler kata obo achiel ni nyayudo koko rateng te kama nitie kuonde ma rateng molo kuonde mamoko. Koro ber ka ng'ato seche mwa pimo kama to ng'ato ng'iyo ma to neno gima to neno ni ma the worst form to this is the best form. Ma is part of illustration to kama daktari thothne otimatimo gwachiel koso gidhi riat nyaka gidhi riat nikech ka muya biro kikiwa muya kama aluka ma duondi niku to ywa muya kabiro ka kochopo ka to kako dhi koni kako dho koni gima nyalo miyo dhi koni mang'eny maloko cha en mana kan nitie defect moro matin to kapod kaber to bodhi adhiya maro koni gi koni. Daktari seche ma pod wantiere oboka nikech noyudo kacha nitiere tuoche mang'eny mokalo mandawa kelo ka pod wantiere oboka adwa ni mondo mi ilerne oganda wa maber ni tij obo en ang'o to seche ma odhi molokore rateng kaka ma olokore rateng ni ang'o makethore iye to seche ma gino kethore iye ang'o matimore kuom ngima ng'ato ka waketo maino kuom obokende kapok wadonje tuoche mamoko mandawa nyalo kelo. Kamano mokwongo tij obo maduong' ahinya en ni sami yweyo to muya sana oxygen ema dhi to romo gi remo to owilo oxygen donjo e remo to carbon dioxide wuok oko kaeto iyweyo carbon dioxide kadhi oko tiyweyo oxygen ka donjo e remo. Matiende gimoro amora midonjo e dendi kata mana kuonde gik ma richogo kaka nicotine gini kochopo e oboka nitie mfuko machalo balloon matin kama matindo tindo kosechopo kanyo to ochiegni gi remo madwaro gima chwer koro nitie kaka Nyasaye nochwe gigi remo koro weyo carbon dioxide dhi te okawo oxygen to okawo oxygen kotere e del kuonde duto tete matiyo. Obo gi adundo tiyo kama achiel kanyakla nikech adundo go remo to bo kelo oxygen to giwilo to kamano. Makiyudo ka oxygen ok donj maber tiwinjo kithung' gimiwinjo en ka gimithung'. To kapok ichope obo kama balloon no nitie pipes maneno gi otogoro maneno maber gi ma samoro ema ting'o muya machop kama ngochope kama chalo balloon no matindo tindo go obe samoro samo ting'o gik ma hinyego to bo hinyre ema jomoko bo kelo biro gi tuoche machalo asthma nikech owinjo ka kuondego kosehinyre to bedo matin kobedo naro kamano to muya koro ok donjni maber. To kata kapo ni muya donjni maber kapo ni oxygen ok chop maber kaka ma osekethre maratengni oxygen ok chop e obwongo maber obwongo bo wacho ni piny kono ok ane ka umiya muya maber koro ibo winjo ka gimithung' koro iromri ng'ama thung' nikech gima duong' ahinya e thung' en ni oxygen ok chop e remo moromo. Kamano. Erokamano nya Dr. Ambrose en World No Tobacco Day. Dr. Ambrose pimono wakati midhier ni kachiel kod masir ni mikelo kod ndawa bire yore mopogore to wacho ni kata bed manani kote kata bed ni yuai kata bed manani injake kata inyame to chandruok modhi kelo ni en macha en manani obo pimo no ni seche ma wayuaye cha to iro cha no wacho ni bro donjo e utogoro nyaka e obo to seche ma injake cha iro cha dhi wuok kanye koso dhi kelo ni chandruok mage kik dhi mabor kik isudi ka waduogo to kanyo mwachako godo te seche mwaka uyoyo ni nyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en Penj Laktar SMS en 236 kik isud kata matin. Nyakwa
mar Ramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godono mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Ka nyiero kod mor dhi nyime, nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyaban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise cham. Oinga yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town, to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Dinge dala. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Wanyalo chako gero ot from foundation to roof mabed complete nyaka furniture te. Isanie ni watu mane? Watu mane mantie kinda kodi? An kaya nyaminu. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Penj Laktar ko kalira Ramogi TV World No Tobacco Day mane twakwa odiechieng' ma kawuono. Kama ipidhe ndawano inyalo pidhe bando, inyalo pidhe bel, inyalo pidhe mariwa, tedeni lok ndawano gi chiemo mondo mi okel konyruok. Daktari kane pok wadhi e yueyo. Ne wang'iyo kacha ndawa miywayo, ni wachonwa kacha ni seche ma ywaye cha, iro cha, donja e hotogoro madonya ka e ubo. Kaito wantiere kod ndawa minyamo kata minjako. Ma ato di inyobo kata di ketho bonang'o. Ahinya ok ochuno ni nyaka chopi obro gik moketho ng'eny nikech e dandi ka nitie kama kimuonyo chiemo to kata ki yweyo muya kanyo girome gite. Koro kinjako ndawa to chilo ma gin ndawa mijakogo te chop reo dandi ka Koro gimopogore en mane gimowang' ma otimo yare cha emok dhi e dendi. Lakini gik manende wang' manende miyo bedo yare ka to podi enjakogi. Omiyo chemical go pod mana tie kuomi kanyo. Koro chemical affect
directly egine ka edandi ka ng'eny jok manigi juma jako ndawa ng'eny gi bedo gi tuoche kata cancers modokor kadandgi kod lakgi ka kuondegi mane ema gichando ga ahinya to nitie effect mar chemicals mi jako go mose donje rembi nikech imuonyo gi to ng'eni chiemo ichako donje del mana ge dhogi ka koro kako medo donje del odhi kama odhi hinyo kata ka cancer moro mar dendi kamoro wende ni kata pien dendi kamoro pod onyalo wuok e minjako kamano adoni mondo wang'e ne chando waseng'yo kata e yor yueyo respiratory kanyise mulonwa maber kora adwani mondo mi wang'ia ne kotenore kod weche mag rateke mag del Dr. Ambrose seche ma ifoto ndawa rateke mag del ang'atimore rateke mag del gino tieko oketho koro ichalo ng'at ma ichalo in ng'ama kata koromo gi infection moro bacteria moro kata virus moro to dendi yom okinyal kinga i maber gi gigo koro rateke mag del be kethre ka odhi mochop kata e ondhudho mar chogo kaka nonego bed noloso remo makelo rateke mag del go oketho koro okinyal bedo gi gine maber ahinya to kaka owacho ni cancers be okelo koro samoro okelo rateke mag del go mokelo cancer to kosekelo cancer mar ondhudho mar chogo to kata rateke mag del iloso mane ondhudho kanyo koro okinyal loso maber kamano aneno ka picha moro nikelonwa ka risks kata chandruoge ma ywa ndawa nyalo kelo e kit ngimawa daktari ma en thuolo ni kendo adwani mondo mi oganda wa ochikie itgi malong'o kendo gine maber chandruoge ma ndawa kelo e del nikech kawuono en World No Tobacco Day. Kamano onya pog gi diriyo malach ahinya mokwongo tuoche mamoko kaeto tuoche mek cancer mage kaka inya pogi e tuoche mek otogoro mek remo kama remo ringe ka oketho otogoro geko to miyo gik moko kaka blood pressure yot mondo bedgo kaeto kuonde moko be yudo kaka e obwongo ku omiyo koro otogoro go medo ma yom kaeto kobarre ti yudo kin go stroke inyalo yudo kapo ni otogoro mek remo go odinre kata kapon gibarre e kawang koni inya yudo koketho wang'i e yore ariyo yore mar remo otogoro mek remo ma supply wang to mar ariyo wang ka kata king'iyo wang jandawa mametho mang'eny tiyudo ka wang'e olil ok ler ahinya nikech iro no be affect nyaka wang'i koni nikech chiegni ga ahinya kodokor kisudo mwalo kidokor ka gums gine ring lak iyudo ka yot ahinya mondo ibed gi infection nikech gine roteke mek del ok in go maber ahinya te dhok ka eri oting'o bacteria mang'eny ma gimomiyo ok yud siki bed gi tuoche mek dhok en roteke mek dendi tiyo maber koro roteke mek dendi kodok piny to rach kidhi kisudo mwalo tiyudo ka e blood begine otogoro mek remo gieki gibedo mayom koro yot ahinya mondo kata nitie moro maduong' ma e adundo ka dhi supply del te yot ahinya mondo bare iluongo na aorta adundo ta wasewacho kata chon ni tuoche mek adundo ng'eny gi jok manigi joma ndawa to nikech teke mek dendi odok piny kaeto kendo nikech kapsame ywa ndawa tiyudo ka idhi ketho kaka ne obochalno yot ahinya mondo ibed gik moko kaka pneumonia kapo ni isemadho ndawa ndalo mang'eny tiseketho otogoro mek yweyogi iluongo ni bronchus koro inyalo bedo gi tuo machalo ng'ama nigi asthma nikech koro gidhi gibedo gi mich nikech gisiko gi lit gichalo gima adhola ma lit koro isiko ichiego gi ndawano koro siko be ong'wony nikech otemo mondo protect itself wase mbele kanyo ni korka nyuol koni opunguza chien to lakini kikwati kode kaka family planning method nikech ok inya predict maber ka of course chogo bedo mayom ok bed matek kaka chok ng'ama kawaida koro mondo itur yot ahinya nyaka kata gori piny gi kiera to chogo setur koro yot mondo itur ahinya to cancers tabo wacho ni cancer mora mosepim moseyude del dhano obed mar cervix
mar blada en kama lach chokore, obed mar nyimbich, obed mar iluongo ni nyarogno, obed mar ich kama chiemo to ich donje, obed mar ondhudho mar chogo ma kelo iluongo ni leukemia, obed kansa mar obo, kansa mora moseyudi ki kong non malongo to ng'enygi nitie tudruok moro mabire gi ndawa. Kamano. Maiso nyokelo chandruok chakre wich nyaka tielo piny nikech niwacho ni tuoche mag sukari ka nitiere kaka medo jimbore ka ponono ni madho ndawa kabisa thuolo ni malo kaito ka isechako yudo adhonde ma ok changi ang'eyo kelno chandruoge mabende wang'eyo ni tuo mar sukari kelo. Kamano. Daktari ni mondo wang'e ne mine mapek kata mine ma nigi ich to fuoto ndawa. Mokwongo mine man ich kapo ni in gi ich ti fuoto ndawa ti ikoso ni ji ariyo madongo ahinya. Mokwongo in iwuon ok in kare ahinya. Mar ariyo kuom in iwuon kapod in ndalo ma in gi ich sama mama nigi ich tiyudo ka teko mar dende ni piny kata roteke mek del be odok piny. Koro ka imede gimoro kendo mamedo kethe to mano matin in iwuon ok ihero ihinyori moloyo. To mar ariyo gik mimadhogi, ndawa mimadhogi gidonje i remo to remo ni nyalo chopo kuom del nyathi to miyo nyathi ok nyal develop maber. Emomiyo nyathi inyuolo ka nyathi kilo ne piny, iyudo ko bone ne ok otegno maber, choke ne samoro ok otegno maber. Koro kata kosenyuole to en nyathi ma mondo o survive, mondo bed ni obonya tek nyaka bed ni so ndawa kelo tuoche mang'eny. Nyuol bedo nyalo chandi samoro to bang' nyuol samoro emonya chwer mang'eny. Koro tuoche mabiro gi kata ng'eni nyathi samodongo no odwaro oxygen mang'eny. Oxygen cha kian be ni godholo lakini oxygen odwaro mang'eny. Koro ka obokoni imaye moko imi ndawa to nyiso ni nyathi ok dhi yudo oxygen moromo. Nyathi no ok nya dongo maber. Kamano. Erokamano to kata kosenyuole modongo nitie kaka nyathi kaka ng'ato ka ng'ato dwaro nyathi ne obed ni riek. Nitie kaka obwongo ne noko develop maber ma nyathini onya beda average kanyo. Koro itemo nyathina ni kata puonje kata ndik ne jotushon kata tim ang'o tineno maka en ok odongo to be ok oran ineno maka obwongo ne ok ne kare maber. Kamano. Manyiso ni ndawa ni okelo chandruoge mang'eny mokalo ne joma mine, ne nyithindo, ne jodongo, okelo chandruok chakre wich nyaka tielo piny. Kamano. Bende nitiere ber kata achiel ma ndawa kelo Dr. Ambrose? Nikech iwacho ni ka gimoro kata ober machal nade kata rach machal nade kata obede gi ber machal nade nyaka iyude rach ne moro matin to kata rach machal nade to nyaka ber ne moro bede nitie. Bede ni nitiere ber ndawa ma ng'ato nyalo wacho ni koro ndawa ber to pok ofweny maler lakini gimomiyo ji madhe awacho kanyo mbele kanyo ni kimadho ndawa to omi moro iwinjo ka oting'o wi matin. Koro mor mokelo ni no mane mor kende ma ber kende minyalo wache ni koro onya duoko ni piny depression nikech depression be tuo machielo dangni mar paro no onya duoko ni piny lakini rachne kendo ei berne no ni kimadho matin kama miwinjo ko mi mor to next time igombo ni madhe mang'eny matin kiyuaye machop kama koro kati yuaye to shida ni cha pod mana tie madene no ken solution made konyi aming'a. Of course nitie gimoro ma jondawa ero ga wacho jondawa oherore jondawa gi akenda lo corona ne gitimre nade nikech ndawa gi wila kata ka ng'ata madho ndawa to miya wadi kata ng'ama ne pok oromo go koro loso siepe to esa ma ng'ato nya wacho no ber to king'iyo ber neno diwang' oroma gi rach ne men go gi rach mokelo koro ng'enya kwa kete ratil ni ber chalo nade ber tina inya. Erokamano. World No Tobacco Day, Penj Laktar e Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Ponono ni in ng'ama miyo tipek tifuoto ndawa, ponono ni in ng'ama miyo idwa ni mondo ibed mapek atima kech tifuoto ndawa, thuolo ni maga bedo mapek dok piny mokalo. In ng'ama wuoro teko ni mag pacho bro dhi piny, in ng'ama wuoro odhi kelo ni chandruoge mang'eny kopogore kod tuoche mopogore. Wakaw yweyo ka waduogo tidhi do thuolo mondo mi itudi kod Dr. Ambrose achiel kachiel mondo wago mbaka e World No Tobacco Day.
Pache oseng'eyo gik matimre kae. Lokane toki. Kochakore chieng' wuok tich, dwe mar 6 e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher, pile pile abo bedo kod hero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera, manigi chuny motegno. Mama, kaponi dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot, osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Ma e ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani. Chakore chieng' wuok tich, dwe mar 6 e Ramogi TV. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you and the plans you have for my life. In Jesus' name, amen. Dial *860*291# to get Thank You, Lord. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikila, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. That any person who is involved in encouraging crime, doesn't matter their rank in society, they have a date with me. Sirikal koro wacho ni biro rakore gi josiasa magi wacho ni chiero gi rube mag njore e masawa mar Kenya. Kweth siasa mar Azimio koro lando ni giweyo twak mora mora kod kweth mar Kenya Kwanza. My parents are retired, and so that 5% is the equivalent of the pension that my dad does not receive because NSSF does not work. This is the time that the working class should give us a break. Ng'eny piny mano chopo e romo mar kawo pachgi e paro mar omenda wacho ni ngima tek ma ok ginyal yie mar meto mar usuru kata matin. Machiegni kendo Penj Laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu kidieny mogik mabende en gamari nyalo tudori kodwa kokale line mag simu mantiere TV mari nyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en Penj Laktar wantiere TikTok nyalo yudo waka mora mondo mwago mbaka e World No Tobacco Day. Daktari kapok wadhi e simbe kachiel kod ote machuok ne wang'eyo kacha chandruoge kachiel kod midhierni mikelo kod ndawa gin midhierni mang'eny mokalo to e seche ma ng'ato osebedo ka foto ndawa kata ywayo ndawa kata njako ndawa kuom higni mathoth kata kuom ndalo matin obiro iri kaka Dr. Ambrose nitie kod chandruok moro ibro pimo nang'o mondo mi iwach ni ma ato ndawa imokelo kata diagnosis itimo nang'o ne tuoche ma ikelo kod ndawa. Mokwongo kaka wasiko wawacho pile ka pile ka ng'ato biro irwa to pimo nwa gima winjo kachande to wapenje penjo mamoko malure gi tuo no kaeto wachako wapenje penjo malure gi tuoche mosebedo go chien kanyo kaeto wapenjo penjo bende malure gi kaka ngima ne obedo imadho kong'o imadho ndawa idak nang'o nikech tuoche moko nitie moriwre kaka wadak to ndawa en achiel kuom gik matimore e kaka e kit dakwa koro kin ng'ama madho ndawa
to ayudo ka pressure ni oidho ang'e maler ni kata bed na ni ero kamano. Antiere kod Paul. Hello Paul, penj laktar. Yes, penjo laktar mia. Machiegni? Nitie seche moko ma ng'ato ka tiyo gi ndawa to omedo ga weight. Koro napenjo ni to ere kaka medo weight bedo machiegni ng'ama tiyo gi ndawa. Mano mana dona nyie. Okang'eyo ni mano nitiere jomoko ma ka tiyo gi ndawa to ratil mar del medore. Be nitiere tudruok e kind ariyo gi koso diere momadho ndawa no kaka niwacho ni oduoko paro mar dangni mar paro chien. Maler ahinya. Ndawa kaka ne wawacho motelo kanyo nitie kaka okelo mor moro e dendi. Gimoro iluongo ni dopamine ka nicotine miyo mar mor. Mar mor. Koro sami mor ng'e ni komi chiemo ti chiemo maber. Chiemo maber kabisa. Kendo nyibich bende to timo rego chiemo no to preserve maber. Koro mor ma in go no miyo chiemo gi mamitni. Ok chandi koro yot ahinya mondo imed ratil. Kamano. Kaeto jomoko be sama gimadho na to gibeda beda onge exercise motimo beda koro inya medo ratil nikech isiki ywe mos. To nwasi ujire bede chendo ni ratil mamala ahinya bende ok ber kidhi e hospital. Sasa minyalo yudo hospital machiegni kodi dhi mondo pim BMI, body mass index, pek mar del kod borni kadonjo maber koso ntiere kod chandruok. Seche mori to penjo machielo no kaka itimo diagnosis ne tuoche mag ndawa. Koro ka ng'ato mi diagnosis kako kite kako dak ti ipimo dende ipimo bo mare ti ng'iyo kaka chalo. Nitie moko mibo yudo e obo ka moko ibo yudo blood pressure wang' ka iri nyalo ng'iyo tingi ipimo gik moko ariyo. Medicine en ga science, en gima ipimo ma gima emomiyo ma obet. Koro ng'ato nyalo bedo gi blood pressure to ng'at machielo onge go. To ng'ama nigi blood pressure ni ikuongo ng'iyo to ang'o miyo bed gi blood pressure ahinya. Nitie gik moko ariyo maduong' ahinya. Mokwongo en kit ngimane, mar ariyo en kodhi men go. Koro tuo ka tuo ang' ni ng'iye ma merit mare ok dwa ng'i generalized lakini yot ahinya mondo ng'ato opim ni ka ija ndawa to mae momiyo chandruok ni biro. Antiere kod Eric. Hello Eric, penj laktar. Apenjo laktar. Daktari apenjo ni Eric jasada chiel ka nisoro kabondo. Apenjo ni to ndawa ma kijende wa matindo ndio donje nikech awinjo ka daktari wacho ni kijende matindo jomoko nitie ma kamadho ndawa to yudo ka duoko ne wich ma en godo samara nigi paro mang'eny to koro paro chande dwa ni mondo dok piny. Ere kaka yo moro ma inyalo yud kaka ndawa ni dowe be nitie yo monyalo wego nikech kijana matin kata nyathi skul onge paro moro ma en gima lich ahinya. Koro kaka dang' omiyo we ndawa ni ere kaka inyalo konye mondo omiyo we ndawa. Okay. Erokamano kuom penjo ni lakini apani kanyo ne pod wabire. Mokwongo gimomiyo kijana mapatin nyalo madho ndawa ahinya gima duong' ahinya en aole ma ji olore. To samoro wabede ya owetewa madongo olore ni ndawa na en gima miyo kori ng'ama lich. To nyathi matin ma pod kaneno to wene koro madho ndawa no en gima lich. Kochope higa nero to be ochako paro no wach ndawa ni gima lich. To mar ariyo joma madho ndawa gi samoro gioro nyithindo ni dhi mok na ndawa. To gimona mana fwenye ndawa ni kara ndawa ok nyal moko makiywaye. Nyaki ywaye ndawa matin eko mak mach. Kete mane mach kama to obo macha koliel to ok mak mach. Koro nyaki ywa ndawa. Koro samojo madongo gi be makethonwa. Gimiyo nyithindo chako winyo mit ndawa chon. Kaka nyathini nyalo we ndawa en iluongo na jani, en wuoth ma oyware nyaki convince ng'ato rach gini ka happy ber nyoche kochako to pok ochopo e remo nikech nicotine en gima bedo addictive or addicted in very fast. Kisebedo kimadho to koro winyo maka in gi siso. Koro nyaki ibedni igole mos igolo lano mos to johocho bende ikonyo ga mang'eny nikech nyaki winj gini malere e pachi kinyalo weyo kamano. Wuothen mos wabo bedo kod twak machielo kotende kod wuok e madho ndawa. Hello George, penj laktar. Yes, apenjo ni ya. Hello. Winji George, penj laktar. Apenjo laktar ni. Mama do ndawa ni. Wawonde to bit buti mama
ng'ato buti mama ndawa tino kimadho ndawa kiwacho ni ng'ani ike mawuok e dhoge cha affect moloyo ng'ama madhe Laktar ok dwoka kanyo mikonyo nang'o apani mano point ma important very important kendo Kenya ka nitie chik ma mono ji madho ndawa kama public nitie kata ei ot kama ok ber kimadho ndawa ei ot ber kimadho kama chielo nikech ne ging'e nitie danger no. Nitie jomadh ndawa kidariyo. Nitie jamadh ndawa ma active menimo ma okete ume ka, to nitie jamadh ndawa mobedo machiegni kode ma iro no chopo ire nyaka nicotine no chopo ire. Koro ng'ama madho ndawa machiegni kode ni omi chandruok mar odwaromre gi ma en go. To chandruok maduong' ahinya en ni sama ng'ani ywayo gini matek ma kaeto kudhe oko matek inti yweyo kaka pile matiende ng'enyne dong' iyeku ma ionge effort moro migole go matek nikech in iyweyo pile. Omiyo ng'ama ok madh ndawa to bedo siko machiegni gi ng'ama jandawa be nie chandruok maduong' molo kata ng'ama madho ndawa no. Maka ber to ka ok imadh ndawa bed mabor gi jomok madh ndawa. Bed mabor ma madho ndawa to kapo ni in gi nyalo ka wawuonen kata e office. Daniel kapok olal na. Erokamano. Daniel penj laktar halo. Hello. Machiegni Daniel. Oimore ahinya machiegni. Amor gi daktari kabisa. Halo. Wawinji dhi nyime. Iyudo ni ng'ato kamadho ndawa to tiende kuot kata dhoge dhi mar Laktar ang'anya kendo mano. Okay. Erokamano. Mano penjo maber kabisa ichalo ma ng'ama osedhi medical school. Mokwongo awawacho ni odogoro mek remo kethre nikech ndawa. Mar ariyo awacho ni adundo kethre nikech ndawa. To mar adek eni samoro imedo ratil. Mar ang'wen samoro isiko gi beda. Dawa wacho be ni nyarogno be samoro ndawa ketho. Gimomiyo tielo yienyo en nikech msipa mek remogo otogoro mek remogo ok ti maber samoro gisedinre samoro gi yom. Mar ariyo adundo kok ti maber to tielo kuot nikech onge kaka remo nya dok malo kendo. Mar adek kaponi nyarogno ok ti maber to nitie kaka nyarogno maluoko gik moko e del to koluoko gige del to gigo pi dong' e dendi mang'eny. Mano emomiyo dawa kod tielo makuot gima yot ahinya mondo bed together. Antiere kod lensa e simu to ang'o makelo ga ndawa kod tetni mar lwedo mano bede penjo ma wayudo ka. Lensa halo penj laktar. Hello. Machiegni. Apenjo niya. Ang'o ma nyalo kelo gima rach ka dhako man hello. Wawinji? Anesa ka imo koso apenjo niya. Dhi nyime wawinji. Dhako man gi ich ma madho ndawa ang'o ma nyalo affect nyathi? Nyathi e iye. Erokamano ahinya. Apani lensa nok owinjo seche mane wang'iyo mine mapek kod fuoto ndawa kata dwani mondo mitude kod jok mamadho ndawa jok mok madh ndawa mobedo machiegni kod joma madho ndawa. Lensa erokamano ma awasewacho seche moko kanyo ni ka mama madho ndawa to nitie kaka remo machopo kuom nyathi mapod ni e ich ok en remo maler oting'o chemicals go to nyathino ndalono be odwaro oxygen mang'eny gik moko pod develop. Koro ka gigo koyudo oxygen malong'o tok gi develop maber. Mane kaka dawa affects nyathi. To kaka dino affect mamano e kaka be onyalo affect nyathi cha nikech remo mar mama dhi to romo gi remb nyathi to nyathino kwanyo gik manie remb mama ni to tere dende to miyo ketho kaka nyathino dongo. Mar ariyo kaka Ruth wacho ni apimane kod ng'at man machiegni ng'a madho ndawa. Nyathi cha chalo ng'ama machiegni ng'a madho ndawa nikech ng'ama madho ndawa ng'ani kao irono donje e obo to nyathi cha to yude kalure gi remo. Mano gidwa chal jok ma affected gi ng'at achiel. Kamano. Antiere kod John e simu kapok awito John. Hapa ni topic mandawa ni onego wachako abed godo kendo. John, halo penj laktar. Mano ni John. Machiegni.
An gi penjo moro mosebedo ka chanda. Nitiere mama moro osebedo ka fuolo ka onda kuom higni mang'eny. To ka nodhi daktari, to gikone no osebedo kokudho mach kuom muda mang'eny ma gine chalo gima affect lungs ge. Koro ng'ama kudho mach kendo fu seche tene, en be obed affected koso ok obed affected. To kapo no obed affected, daktari nyalo konyo mine man dala makudho mach fu kuom higni mang'eny nade. Nitie gik mang'eny manyalo kelo mano, to nitie tudruok bende gi iro. Emomineno kata sirkal masani gombo ni ji mang'eny oti gi kit tedo manyasani ma gas nitie kuro. Kata kapo ni tiyo mar iro cha titi gi jiko moro manyasani ma koro iro ok sik biri. Iro mineno ichweko gocha nitie moko kuom gima odwa chala ga mar ndawa. Emomiyo ndawa be rach moloyo nikech ng'at makudho gine cha berber. Koro gima ne daktari no nyise no en adier. Osekudho minofon ndalo mang'eny, samoro yien numu ire odeko tede. Koro chalo ng'ama nyaka go boke. Koro mano to daktari no nyise adier. To kaka nende ndawa ketho obocha e kaka iro ma kawaida be nyalo ketho go. Kochopo kama koro in go tuo moro mamiyo ichalo ng'ama nigi asma. Atiyo gi asma nikech mane tuo mang'eny ji ong'eyo. Koro ichalo ng'ama nigi asma obo gine mishipe ni dinre matin kamano. Kaeto ne nitie penjo moro mipenjo mar gine matetni. Lwedo matetni nyalo bedo ni biro e yore ariyo. Mokwongo ndawa no en owuon kimadhe to chopo e obwongo to ketho obwongo. Inyalo ga bedo ni in stroke moko matindo ma affect dendi matindo ge obwongo ku. Kaeto koro ok inyal control gine ni maber, lweti maber. To bende kaponi happy raj ni kodhi in gi kodhi manya bedo go tuo moko mek lwedo matetni, to koro ndawa miyo gino chopo haraka. Erokamano ahinya. Weche mag nervous system nikech nok ketho obwongo manyiso nitiere kaka onyalo rocho nervous system bende kendo dhi kelo ni chandruoge mang'eny. Daktari ne wantiere kacha kuom secondary smoker ma bende ne wang'eyo kacha ng'ato madho ndawa to in ok imadh ndawa, iwacho ni ichal ng'at ma madho ndawa kendo hinyruok ni malo. Awinjo ni nitiere kidieny machielo mar ndawa daktari ma en ng'ama madhe ok ogol iro, to in ma intiere bute kanyo tiwinjo arufu kata tigni bende nyalo kelo chandruok. Kato ni winjo ka achiel kuom jowagi bende ne penjo to nitiere kidieny moro ma bende ikete bole ma bedo kelo hinyruoge kaka moko ka kendo. To mogik ndawa ma isoyo gi mach gi e iye cha, wantiere kod ndawa ma to nitiere moro mano to is an art. Mano ke ichalo musani mong'e madho ndawa man gi moko wang' lewi tena kanyo. Nitie kaka giting'e to oromore gi ng'at mo omake lwete kaka picha mwanyiso ni. Giromore. Iwacho ni in musani, in artist in a way. Gech mondo iket mach e dhogi to be ok owang'i. Mano in gi art moro. Koro ng'ama madho ndawa e yo moro amora kendo mok ma iywayo gi smoke ni. The problem oken the smoke alone. Smoke no and one of the things maybe work by products mar smoking. To chemical mi iywayo momiyo gini miyo isiki gombe ni. And the same katikete laki ka kati injake gi laki. Koro chemical cha ema donje del. Tawa wacho nicotine and chemicals one of those chemicals mamiyo ibedo ga addiction mayot kabisa. Kikawe matin to miyo igombo ni kaw kendo chaki gombo ni kaw kendo kakimedo kawe kimedo mang'eny kamano. Daktari thuolo ema maya wanga pono ni ng'ato dwani mondo mi ochwal twagni wagole studio ka mondo mi ng'ato goni simu kata yudi kama intiere thothne iyudi kanye? Iyuda hospital Mono Luton Hospital Ngong Road ka. Kamano. Erokamano ema ka wadwari to wabia kanyo. Biuru kanyo kata go sime hospital no to uyuda. Erokamano ahinya. Daktari nitiere wach moro mabende osebedo ka chanda mokalo, iwacho ni chemical mantiere e ndawa ni ochal gi mantiere chae. Maka poro ni nitiere kaka ing'iyo gimadho chae ni ok inyal nindo gimadho chae to en chandruok. Apa ni mano tibo duoka e tok hema. Abo duoki e tok hema nikech gitie pogruok moro makanyo matin. Erokamano ahinya. Mano ne en Dr. Ambrose wang'yo kacha weche maga ywayo ndawa
chandruoge mokelo kwanda tamalo 90 kata 80 mag cancers itudo koda ndawa. Daktari opimo kacha ni joma mine maywayo ndawa ber kiweyo kipeka nikech chandruok modhi kelo ni kachiel kod nyathini malo mokalo. To maduong' moloyo wacho ni ber mokelo kata chilunge tiende ni ang' weya koso daktari weya ndawa weya onge ng'ama botho nikech ndawa onge e pinyni to onge ng'ama ibo daka minga nikech omadho ndawa nyaka kendo chieng' machielo kwa mokelo ni penj Laktari luonga ni Ruth Otieno, ne jogo picha mawa, ne director na Obado, erokamana ahinya ne producer na Papecho Okoth, asante sana. Nyaka kendo chieng' machielo oriti masane.